Maru iluongo ni Elizabeth Otieno, anyinga George Bati. Pinje adek mag Afrika ma ugwe kamoting'o Kenya, Uganda kod Tanzania oyudo thuolo mar biro bago tuke mag laro osimbo mar pinje Afrika AFCON. E boma bul mar pamoja bid CAF opuodho kwayo mar pinje adego kakoro higa mar 2027 adhula biro e pinje Afrika ma ugwe. Jatend CAF Patrice Motsepe owacho ni pinje adego chiwo kwayo maler kendo omiyo giyudo thuolo mar bago tukego bang' Morocco madhi bage higa mar 2025. Juma mokalo jatend migawo mar tuke Babuna Mwamba noyango pewe ang'wen madongo ma idwani mondo omiyo losi gi jolweny ne ikruok mag tukego. Pewego gin kanyakla kod Nyayo, Kasarani, Kipchoge Keino ma Eldoret kod Talanta Stadium manitiere Jamhuri Park. Pamoja bid oloyo Misri kod Senegal ma bende ne oro kwayo margi mondo gibag tukego effectively and to the required standards. Ramogi puoth gi pak ne pinje mag Afrika ma ugwe kuom yudo puoth mar biro bago tuke mag AFCON 2027. Modong' koro en ne nyaka koro timbe mag Afrika ma ugwe bende koro nyaka ne ni gitimo ikruok makare mondo kik gibi gi kuod wi Uganda kinde ma welo biro yuoro e pacho ka achiel kod piny lima ma Uganda gi Tanzania en no tuke mag Africa Cup of Nations kata AFCON.